Tuke mag ng'wech ma yando osebed kao bagi kod Athletics Kenya ochopo giko mare e alap ma Ulinzi Sports Complex odiochieng' ma kawuono. Jaloch machon mar mita 800 Timothy Cheruiyot nolo gi jang'wech ma wendo Alex Ng'eno e mita 800. E piem machielo mar mita 100 Alex Babu ema nobedo jaloch noloyo jong'wech mani kod huma mathoth e pacho ka. Athletics Kenya koro biro golo list mogik mar jong'wech madhi chung'ne Kenya e piem mar Afrika mibiro bagi e piny Cameroon kod mar Olympic mibiro tim dwe mar 7 e piny mar Ufaransa. It is quite easy. The way you've seen, we were so many. It should be supposed to be 8 athletes, but you understand Kenya. So otherwise the race was not easy, and it is a tactical race of which I'll use it tactically. Nahisi vizuri sana kwa sababu hapa ni home ground. Kushinda mbele ya mashabiki ambao wamekuja kusupport hapa, na feel so proud. Kama ndachaguliwa kwa timu ya Africa Seniors, I think hiyo ndio naenda kujaribu, kwa sababu hii ground ni unofficial kwa IAAF. Huko ndio naenda kujaribu kupush my timings, nione kama tunaweza